Iluoro koro medore ni tungni madhi nyime moko kuom pinje nyalo rocho weche mag ohala kod tudruok kendo makel weche maketho uchumi kagikoni nyalo medo pek mar ngima kamano timore. Tulo ma okel kod ng'anyo mar jopiny makwedo sirikal osenenore pinje kaka Nigeria, Uganda, Bangladesh, Ingereza, Kenya e kind mamoko bende. Kaka George Bati lero, jolony koni jotend pinje nyaka koro nen mariek eka kwe nyalo bet. Kaluwore ni e kinde kampen motelo ne yiero mokalo medruok e nengo mwandu ne itudo kod lweny e kind Russia kod Ukraine. Luoro nitie ni humbe lwenje kod tungni mamedo nenore e pinje mopogore opogore kidek medo kelo pek ne uchumi mar piny mangima. Jalony e weche mag tudruok pinje maoko kendo japuonj mbalariany ma Nairobi James Oranga lero ni ng'ikruok e weche mag wuoth e kind pinje ma ikelo kod luoro biro thiro ohala kendo kelo pek ne uchumi. Nitie pinje makedo malaro resources, nitie pinje makedo malarore e yore mag din. Tungni katimore e piny to piny dhi marach e yore mang'eny. Mokwongo ji ok nyal dhi wuothe kidwa wuok ka idhi e piny machielo simo ka tungni ng'eny koro chiro ni nyaka piny bed gi utulivu ka ji nyalo travel. Ka un joma tegemea pinje moko ni u import gik moko from there kata ku import chiemo kata goods mutiyogo ka tungni ng'eny bro chuno ni mondo importation bende koro uweyo kata un joma uso utimo ohala gi pinje moko maoko tutero bidha kuro ka tungni ng'eny dwani mondo koro mano bende utimang'o uchungo. Tungni ka ng'eny kata mano thurwa ka dukni te iloro. Okay, joma dhi ohala ok nyal dhi ohala, joma dhi somo ok nyal dhi somo. Koro ka tungni ng'eny to initially piny biro at a standstill. Oranga koni gima osekelo pek en ni jotend pinje osedino itgi ne dwach jopiny kendo pogo mwandu e yor akwede tim manyayo sigu. Sani tungni ng'eny nikech joma rito piny mang'eny, jo sirikal mang'eny gin joma onge haki. Omiyo ka ji onge haki to chuno oganda ni koro nyaka dhi ukaw haki no githuon. Mani gima kelo tungni. Ing'e ni pinywa ka ng'ato biro jatelo maduong' to gima okuongo timo ni mondo joge modhi malo to joma moko to diyo piny. Mani gima kelo sigu, e gima kelo nyiego, e gima kelo tungni mag piny. To jopiny to nikod ting' mane e reso chumi e pinje magiwuoke. Kaka joma yiero joma telonwa nikech shida matimore ni wan kaka joma yiero joma telonwa nikech pinje mang'eny kata na Kenya ka wan piny mar demokrasi. Joma telonwa wan ema wayierogi. To wan ema seche mwayiero wayiero ji mwang'e maber ni kwaseyiero to ok dhi ritowa maber. Karo seche makoro kendo gichako banyore kanyo kendo wan makoro wachako kelo tungni. Omiyo gima onego watim ni wan kaka jogo kura wan ema wapar malong'o ni ji mwayiero mondo dhi otelnwa gin joma chalo nade. E piny ka piny, e piny ka piny, e piny ka piny, e piny ka piny, joma go kura gima nanyisi cha wayier uru jotelo mong'e tayo piny e yo moyiedhi. Nyaka gie sani pinje ma apaka mar tungni oselimo ting'o Kenya, Uganda, Nigeria, Bangladesh, Ingereza, kalweny e kind Israel kod kweth mar Hamas bende en yamb nyakoi mayiengo chumi mar piny mangima. George Bati, Ramogi TV.